Jatend bura mar Wiper Kalonzo Musyoka koro seyo sirkal kuom bedo gi lwede tulo mane omuoche kinde iko moro Limuru tich ang'wen jumani kod wach jogo ma ok oyangore teko jaod bura machon ma Limuru Peter Mwathi. Kalonzo koro kwayo gai mar obila Douglas Kanja mondo chung' motegno e wuoyo oko kwetho obila masiko ka teko jo Kenya. To kaka Joyce Oduor lero, Peter Mwathi jaod bura machon ma Limuru bende olero kaka ne oteke e kinde mane otemo reso ngimane kowuok kama tulo nomuoche. Ndalo ariyo kende bang' tulo muoche kinde iko mare Rastas Ndwati e gwenge mag Limuru e kaunti ma Kiambu, jaod bura machon ma Limuru Peter Mwathi owuok oko ayanga mar pimo gigo mane otimore e kinde iko no kendo lero kaka jogo mochichni gi nobila noteke en kaachiel kod MCA ma gwengego e kinde mane gitemo ringo mondo gires ngimagi. Mwathi wacho ni bang' tony kowuok kama tulo no ne omuoche ne giluongo taksi mondo konygi e reso ngimagi. Kata kamano, ondamo machuok kende ema nyamburko ariyo kido mar Subaru ne ochungo gi e wang' apaya kendo kanyo ema ne otekgi. There are two Subarus. One black came in front. One green was at the back. When they took us into the first vehicle, a few meters, like 100, they stopped again. Both of them very close range, and they pulled him out into the rear car. And then a guy came from behind and I was sandwiched. Jaod bura machon no ma Limuru wacho ni jogo mane oteke ne umo wengegi kendo ne okonyal ng'eyo ni gin jok mage. These guys who are inside the Subaru, all of them, including the driver, are hooded. They have a mask, and they have, one had a cape and the others had I think baklava. One of the things I was told is lazima utati. Kata kamano, Mwathi wacho ni kaluore kod kaka ne giringo gi nyamburko maonge number plate kod bunde mane jogo nitiere godo ne ong'eyo ni gin obila ema oteke. Later they told me usiangalie kando, uangalie mbele. Is only when they asked unaona hii ni nini? Na pande hiyo ingine ni nini? Those were shotguns. Bang' ringo kuom ondamo malach kochomo Narok, Mwathi wacho ni notemo penjo gima omiyo make. Kata kamano, jogo ne onyise ni olinga kaluore ni gine tich kendo ne giluwo mana chik ma omigi. So we went down and they got onto the Mahiu Road, and then we took off towards Narok. They stopped there. That was the third time. And said, hapa ndio mwisho. So I didn't know whether ni mwisho ya safari ama ni mwisho yangu. So I asked, mulikuwa mnataka nifanye aje? Because mimi sijaongea kitu mbaya. Mkiangalia vile niliongea pale kwa mazishi, nyamaza. Mwathi lero ni bang' mano ne giloko route mar kama ne gidhiye, to kanyo ema luoro kod koyo ne odonjone ni inyalo nege. Kata kamano, ne oweyo thuolo e chuny otieno. And then they said, unajua tunaweza kukua. Now, when they said this, and I knew that road goes towards Ngong Forest, I knew my life is over. Nikasema ndio, but hakuna kitu kibaya mimi nimefanya. Jatend bura mar Wiper Kalonzo Musyoka owuok oko wacho ni lweto obila nitiere weche mane otimore Limuru kata obedo ni ogai mar obila kod jatend DCI to kwedo wechego. Despite the statements from both the Inspector General of the National Police Service, Mr. Douglas Kanja, and the Director of the Directorate of Criminal Investigations, DCI, Mr. Mohammed Amin, that the chaos was due to, quote unquote, a lack of advanced intelligence, and that Honorable Mwathi and Honorable Ereri were not in their custody. Ladies and gentlemen, the evidence is irrefutable. This was a state-sponsored attack. Musyoka bendo nyiso gai mar obila Douglas Kanja mondo ka ber to ochung' motegno kendo owuo oko kweth mag obila matiyo kod nyamburko mag Subaru e teko jo Kenya. These are goons sponsored by the state, using walk-talkies. No amount of denial by the Inspector General and the DCI will convince Kenyans that this is not the case. And I want to challenge Mr. Kanja. I have respect for him, that he should stand and actually, if he's in charge, because he's also a member of National Police Service Directorate, to say no and dismantle this criminal crowd. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Jotan kanisa kopero Ramoni